Alright, asante sana for tuning in. This is another show of today. As you know very well, it's called Super Sato. It's called one-on-one Super Sato. The one that is bringing this channel or this program, as usual, I'm called MC Omarinash. Nengata ngata mose donjo kachicha endo wakwa ine giminyalo timo inyalo share this video mondo chop ne joma ng'eny ahinya. Arwa kesho makawuono miluongo ne Super Sato mabiro noa ngeso ka ngeso chakre sa adek e wang'e. Kawuono wendo man go kaendi iluongo ne NYAR Joseph. Adwa ni ung'e kako chalo, unene kako chalo, ung'e ni oya kanye, nyinge ng'a, nyinge manyinge, gwenge ni kanye, ang'oma otimo, to ere steps mosegoyo e thum ni ende. In misebedo kanyo no endo, kiki wuogi make makamana kanyo, iketo no penjo midwaro penjo jathum kata jangolo, piny kanyo no endo. Kamahera majisiko manyotoroma Eti? Kamahera majisiko dwaro tosina Ero ketho denda chalore wa ojoga Ero ketho denda chalore wa oroma Maparo tino nega nyara jeni nikechera Maparo tino nega nyari Joseph nikechera Kigoyo kogno tabiro goyo kadonjie Kigoyo kogno tabiro goyo kadonjie Kikwongi limo wana biro limo kadie Kikwongi limo wana biro limo kadie Nikech moko chalo lach tama ok chiegi Nikech moko chalo lach tama ok chiegi Moko bende chalo ganda motok kichadua Ni moko bende chalo ganda motok kichadua Wewe Nyedundo tama Wacholoko kwarubuya Era mibilo sina Nyedundo tama Era mibilo joga Nyedundo tama Era mibilo Hello, aniluonga ni Ann Achieng' Mano nyinga manie kipandena. To nyinga ma ji ong'eyago iluongo ni NYAR Joseph. An nya Ugenya, kamoro ni Ugunja, e gweng' moro ni Magoya. An giluonga ni upcoming artist. Nyoche kachako thum. To lek na gombo ni chieng' moro. Abe nena kuminene jothumbe. To mondo mi nena kuminene jothumbe, mana kumako lweta. Nikech anana kama kumako lweta ang'ena nyachopo mabor. Koro ne jogo moyie miya support anyalo medo gonu erokamano maduong' kumiya support uchung' koda nikech ka kumedo chung' koda imeda miya mijing'o mar chopo lekna. Ang'eni wuoth to bor lakini en mana kujikaza kod keto chuny. Ero kamano. Fuma jamandas wapi dendo jaugenya Linda James Mama Ray Mano Noel nyajapuonj Winnie Mama Barak wapi Celestine Mama Michelle Nya Joseph ane wagoera Nyarugu nyadonga iwagoera Achinge gini chanda pile pile nango Ani gini chanda pile pile nango Wachero lokadoli tugo koda Wachero lokadoli tugo koda Oketa onge kwena iwagoera Oketa gi jonyuol na iwagoera
Kedha kod osiepa yuago hera, nindo tama an yuago hera, pinjo kethore nikech hera, hero idho ndege hera yomba nang'o, owuok odhi Ulaya hera yomba nang'o, hero dhi Ulaya hera yomba nang'o, oketho sechena hera ma wang'e tek, oketho sechena hera ma wang'e tek. Akinyo chinyisa timbe nigi dewo kayieni mondi bed jaherana. Akinyo chinyisa timbe nigi dewo kayieni mondi bed jaherana. Ibiro iri lori dwaro hera kaseko mito itugo godo. Mheshimiwa Agengo MC East Kano, pokea salamu. Ibiro iri lori dwaro hera kaseko mito itugo godo. Omiya pakora na kwanyo mula to kara kwanyo gima pokone. Uma siku. Wapi Benson Muga? Omiya pakora na kwanyo mula to kara kwanyo gima pokone. Wejera ni onge ikendi, yadundo wejera ni onge ikendi. Former Jamandas wapi deno jaugenya, Linda James, Mama Ray, Mano Noel Nyarjapuonj, Winnie Mama Barak, wapi Celestine Mama Mish. Aneno kacha chaka ji osedonjo kacha cha endo, aneno ka ji osedonjo jiwacho ni Omari to manga makawuono in go mawang'e omera. Ma iluongo ni an nya Joseph mara kaka winjore endo dhi kodwa ni oya kanye nyinge ng'aende ang'o timo ang'o kete thum tang'o miyo thume moyiero dogo mara kaka uneno endo ma iluongo ni Super Sato mara kaka pile Jumamos ka Jumamos chakre saa 3 e wang'e kikelori gi ng'at miluongo ni MC Omari Nash. Omari Nash dhako ngudi nigi chake kore kubni 2 to pod chwako strong. Pod chwako strong tea. Pod wadhi mbele gi pado kaka winjeno endo. Ya Joseph ani yuago hera, nyarugu nyadonga yuago hera, achingi gini chanda pile nango, anu gini chanda pile nango, wachero lokado litugo koda, wachero lokado litugo koda, oketa onge kwina yuago hera, Kita onge kwena dago era omera. kudu siepa yuago hera, nindo tama ani yuago hera, pijo kethore nikech hera, hero idho ndege hera yomba nang'o, owuok odhi Ulaya hera yomba nang'o. Alright, erokamano ahinya ne jok mosedonjo kachacha endo. Medo paro ni ma endi chenro mabiro ni Saturday ka Saturday idende ni Super Sato kanga kelo nugo endo iluonga ni MC Omari Nash. Namba 1 piny kanyo endo inyalo gochonwa, inyalo penjo midwaro, be inyalo ketonwa comment piny kanyo endo nikech kawuono an gi jangolo marahuma kabisa miluongo ni Anya Joseph. Thumbene emiwinjo ka wagono endo monwa chako bedo kwa goyo nyaka nwadonji. Inyalo wacho kaka iwinjo thumbene, inyalo wacho is she really talented. Naneno e mbui kacha chaka jiwacho ni Anya Joseph talent tupu. Aneno kacha chaka MC wakando keto kona wacho ni nyaka many Anya Joseph. Kawuono ni endi ma ane Kisumu County. Jo Kisumu mpo. Ang'eni koro ka jinena Kisumu kama kikulori simu jo Kisumu
kik ulor simu. Sani koro ne osekelnwa tren nang' na mondo idhogo kiinyi kadok Nairobi. Mineno bathani ende, mineno lerno, mineno berno, mineno ndisreno, iluongo ni Ann Nyajoseph. Odhi konwa nyinge matin gi gik motimo, kumoyae, to gi thumbe mosegolo gi kumiyudogie. Ann Nyajoseph, adwa ni kaluongi tiye. Ann Nyajoseph. Nango. Ber. Omaki kunene ji e studio. Kuromo gi ji kama. Omara yuro ka nyako ni hambo makora penjore ni hawa. To nyako ni to koro wiro wangla nango. Nyako ni okudhi e polo. Owarwa wadhi kode e polo. Koro wadhi kode. Ageno ntie kako sechako wacho. An koro konwa ni Ann Nyajoseph ni. Ene nying ma koponi auro ni pesa sani tadhi nene mpesa. Koso nyingi nga. Adwa ni kon jogi nyingi ma nyingi. Ni iniluongi ni ngawa. Inyakanye. Iluonga ni Ann Achieng'. Mane nyinga. Ann Achieng'. Ann Achieng' nyakanye. Nyaugenya. Nyaugenya Ugunja. Kamoro ni Magoya. Ugunja. Magoya. In jagwenge inyar go mole. Ing'eyo mole. Mole mono gocho gi Fred ni. Mole nge bebe. Yato ikora kaje chadi duonde ne penj igaro mari kone utinge duonde mal maten. Koro adwani yonjina thumni nitie kumoro munega go kabisa. Nitie kuma thumni nega go kabisa. Onjina maten. Junior mini Aweyo Kamreri, George Ongoro wuodo beta, NYAR Kamreri. Kama era maji siko manyoto roma, kama era maji siko dwaro to sina. Ero ketho denda chalori wa ojoga, ero ketho denda chalori wa oroma. Maparotino nega nyara jeni nikechera, maparotino nega nyari Joseph nikechera. Kigoyo kogno tabiro goyo ekadonjie, kigoyo kogno tabiro goyo ekadonjie. Kikwongi limo wana biro limo ekadhie, kikwongi limo wana biro limo ekadhie. Nikech moko chalo lach tama ok chiegi, nikech moko chalo lach tama ok chiegi. Okudangwa go thumno te. Thumni luongo dange YouTube. Iluonge ni Hera lit karumo. Hera lit karumo. Hera lit karumo. In gi YouTube mari? YouTube channel? Iluongo ni Ann Nyajoseph. Dhi kacha chaendo. Ing'ama pod neno wasane. Ring kacha pap. Ann Nyajoseph YouTube mare. In gi subscribers? Adi? In gi subscribers 135. Wadwa ni Ann Nyajoseph odonj 1000. Iwejo 1000. Dhi kacha cha YouTube Ann Nyajoseph. Ann A-double-N. Is it? Ann Nyar Joseph YouTube kacha. I-subscribe ne. Iwinyi to miluongo ne Hera lit karumo. Kigoyo kogno tabiro goye kokadonje. Ang'o mono bire pachi mi igolo werne. Nitie ng'at moro no chapi gi Hera. Kose ere kaka paro no biro. Geri werno se trade sana be. In fact mano kore wer momiyo manyi. Werno nawera nikech mago changamoto ma ji kale. Mok ni ati en gimoro monotimore ni ng'ato nodapi gomoro. Okay. Bas. Koro wadwa ni imiwa sigandi matin, stochi matin kaka ni chako thum nyaka koro kumichope ni ende. Isekonwa maber ni in Nyaugonja kumoro miluongo ni Magoya. Kumoro miluongo ni Magoya. But ung'ang'a gima nawacho cha jogi pod ok bi yudo tich e gine Ramogi TV. Kuma ginyawuoye en manu mari TV kaendi. Nikech kanyo moyiene gi wacho gonyo, uyiene gi wacho mbula. Koro
Nyamagoya, miya sigandi matin, ere kaka niwuok from nyako makori gik ni kori golo thum? Thum nagola gola. Isomo kanye, miya sigandi matin kaka kumisome gega midonje thum? Asome gweng', then achaka wuok adhi Kisumu. Thum to nahera kochakore tin na. Nihera kochakore kapod ing'ama nyako. To kata sani aneno kinyako, pok idhi mabor gi nyako no. Ok ane kobor gi nyako no. Aneno ka pod ichiegni gi nyako. Koro iwacho ni thum nihero kapod ing'ama nyako. To ere koro kaka idhi midonje, ere ng'ama no inspire i, ng'ama no miyi inspiration, yani jathum moro minya wacho ni kata gimoro mono miyo koro idonje thum? Kane pod atin, ne kawawinjo ka ema jalamo go thum, to wawuok kode gweng' achiel. Ema jalamo pija ka eli? Koth Nyarabando. Koth Nyarabando. Koro wawuok kode gweng' achiel, to wacho mana niya, to wuodo nyach manyocha ni mana kani. Sani go thum iwinjo mana nyaka redio. Mawacho ni kara ka ema nyalo wer ma ji pak kama. Kara to an ng'a maduoga paro gimoro ni what man can do, woman can do better. What a man can do, a woman can do better. Koro jok mawacho ni ato ni chwe marepo ji ka iwinjo. What a man can do, a woman can do. Itiyo gi wi. Kuri iwacho ni opije ka ili mudu mi inspiration ma iwacho ni pije ka ilu yage gweng' achiel ochalo kako wadwa. Okay. Ginyaka samo wuoye ni segolo thumbedi? Asegolo thumba auchiel. Thumba auchiel? Mano YouTube sani. Mano album achiel koso album ariyo? Aning'eno katimo thum kora kia album. Mokwongo nagola gola kionjo. Minitemogo ka mana temogo ka Nyaweyo. En iluonge ni? Iluonge ni Hera Kelo Paro. Hera Kelo Paro. Nigoli achiel? Nagoli achiel, to koro kit kaka nawinjo kaka ji puoye ni ober. Emomiyo koro nomeda mijing'o mar achaka gol koro album. Okay. To kadang' apiny matin ei thum kaendi, be isechako gimwa luongo ni live performance minyalo dhi kumoro ti perform, koso pok ichako live performances? Podi anana kaka anni. Ta ang'o miyo pok ipango show kata pok itimo live performance? Is it that ni onge ng'ama idonj kuome, ionge gi tools, koso en ang'o miyo pok ichako live performance? Nikech duondi taneno ka ber ji puoyo, an nya Joseph talent tupu. Pok adonje thum nikech aonge gimoro amora, onge jathum moro mang'erago manya wacho ni amakrago. Anana kaka anni. Jathum ma is around Kisumu. Iwinjo kaka an nya Joseph wacho ni en onge jathum mong'eyo momakrego. An gosiepena mopogore opogore, wan ka gi Vini Kamela, wan ka gi Omondi Wuod Ombei, wan ka gi jok mopogore opogore magocho around Kisumu. Ang'a monu mako an nya Joseph to tim gimoro maber. Ng'eni gimoro ko ji omakore be kadhi mbele. Iwinjo? Koro ing'at maneno kanyo mago thum around Kisumu kaendi, kaka nwachako kawacho ni an Kisumu County. Kisumu ka ema jaber ni ogoye tach. Iwacho ni idak Kisumu ka? Adak Kisumu. Ei Nyakach. Okay. Adwa naduoki chien matin kapok wachako wago okang' moro. Ni to e thumni makuri chako ni, itime kaka side hustle, koso nitie ene kuri men job? Timo tatime atima. In gi tiji moro mitimo? An gi biashara na moro matimo. Lakini mato arawe nikech kochakore tin na nagombo ni chieng' moro abede Queen of Ohangla. Mane lek mane an go. But lek ni no pok otho nikech jani ni duong'. Iwacho ni giminene gombo no endo, giminene paro ni in no, en in koponi itiyo ne matek. To kok itiyo ne to biro lal mana kamano. Koro
lekni mar bedo queen mar ohangla pok otho kata matin, nikech sani kore kichako wuoth. Anya wacho ni kore kichako wuoth mar thum ni endi. Donge. Kore iwacho ni in go andi mitimo. An gi biashara na moro matimo. To be nitie mpango ma in go ni mbele ka indi inyalo weyo ohala go tema koro ibeda beda ni koro ijathum marahuma ma in thum ne mitimo. Bas mana kaka winjo no endo ma iluongo ni Anya Joseph pod wadhi mbele kacha cha gi penjo mopogore opogore. Minwa winjo kowacho kacha ni oyudore YouTube, inyalo dhi YouTube mare kacha cha iluongo ni Anya Joseph. I-subscribe, i-share, i-like, i-comment. Imiyo wane iyudo wende go kachal nade. Koponi atirach wan ka mondo walosi. Anyalo paro kacha cha endo ng'ato nokona from Mombasa ni bwana konwa no puonjre wuoyo gi customer ni yuro ka wuoyo gi gicha Nakuru kacha mano osiepo moro ya Mombasa kocha mano wacho ni yaw Mariana kia pingo wan gi muache matimo koro kawuono na yude koro ni an jukona ni duondi mit e wer koro ji achiel ariyo dek mawuoyo kodi mingi kake correct no koda ni yawaseyie an ng'ata koro sani mogochona tafadhali abiro kata ng'aw tiende na malo kama yen obiro timo gimodwaro no se wacho doni wacho ni in loyal gi fans koro iwacho ni thum ni to poko omiyi gimoro amora minyalo wacho ni yani pesa moro matin donge to ere kaka in iyudo pesa midhigo de studio nikech ing'e ni studio nyaka itim recording, nyaka kieni kaw ja backup, nyaka itim kiena ng'o gigo ere kaka imanore miyud pesa ni moro matin midhige studio to ichaki ensure ni nitie moro mabichamo, ichaki ensure ni bi idongi moro mirwakuri nikech aneno ka rwakruok bok irwakuri marach, irwakuri masimat to an kata magol go thum achiel otama. Ere kaki manage pesa gi source ni donge mokwongo nasewacho ni atiyo to piny ma wadake sani ni iwacho ka gimoro ni maisha ni kujipanga ya unajipanga koro ikaw matin o pesa okrom koro ikaw matin ikuni dhige studio ikaw matin ichulo rent modong ichamo moro be nyaka ikane account ni moro nikech tuo nyagoyi ok inyal ng'eyo gima nyalo timore e ngimani. Iwinjo mana kaka Anya Joseph owacho kacha chani ati gimimedo timo en ni jipanga. Maisha ni kujipanga nani? Maisha ni kujipanga my friend. Maisha ni kujipanga. Mboka ni mboka. Iwinjo gimu na atu wacha ni atupango ine mipango life ni onge ng'ama pangi koro Anya Joseph jathum mane ohangla kama iwinjo ka thumbene kata sami bedo ot kama tinyalo winjo mos iwinjo inya winja iwacho kata ni yawan thumbi marito mora iwinjo kaka an comedian but anyalo wacho ni jalang'o mora Eriko Mondi mora iwinjo yani ok nya tieko day koka neno gir Jalas, ok nya tieko day koka neno gir Eriko Mondi. In ng'ama mori e thum kama yani sami bire kiyueyo kama tiwacho ni wawinje thumbe. Ing'e ni mokwongo thum en gir juogi. Nitie samoro moketi ni gomba ni winj thumbe kata Eli Toto. Kinyo oketi ni gomba ni winj kata thumbe Jakadala. Lakini an ma eroga sana en ga Jakadongo, Freddy Jakadongo. Madis. Mani luongo ni Freddy Jakadongo Madis, Freddy marwa. Freddy chuny ler tamigo nambari. Mani luongo ni Freddy marwa, ng'ama chuny ler namba achiel. Jo Angla te masewuotho go. Freddy olowu gi thuon, kuhero tuke lwete. Koro, iwacho ni in thumbe Freddy mamori. Omori ni Fred koso mori ni message ne koso mori ere kako mori ngeni kaka an ne Fred ochako mora ge thume mono hit inyalo paro thum cha ngima miyiero mama lelile mama
Osekawo ndalo kionge nyamara. Kasto koro kwachako bedo gi Fred taneno ka yani bwana kata kako handle bwana ndalogo kore kachako puonjra MC yene wacho chuodho but iyudo ni at least sometimes Fred miya kata 200 100 yani omiya gimoro at least adhi godo but koweda stage kama onge gima nyalo wacho by that time koro mano nomiyo Fred omora iwinjo koro in bende akia ni Fred mori gi timne momi iwinjo thumbene koso message mayae thumbene. Mokwongo kane pok ang'eye thumbege ne mora Kane pok ing'e Fred to kana aduoga iwacho niya thumbe Fred otelo ne kuomi yani pok ing'e Fred tiseng'e thumbene. Akwongo ang'e thumbege to thumbege nomora be thumbe mana kwongo winjo ne mambo ni ndilo to nakia ng'amo were koro kaka time dhi noyudo be kapod atin mambo ni ndilo ing'eni kiwacho ni ne pod itin to okane change mosebedo kuomi kech anena ke thin by the way naja primary by that time koro thumbege gi omora asto aduoga ng'eye koro kaseng'eye to okikodwa ere kaka ning'e Fred nikech ing'eni nitie ng'ato oko kacha magombo ng'e Fred in ning'e Fred na ere kaka idhi ming'e Fred what history ni bwana ji watch jog ma watch gi jog dwa ng'eyo how did you come to meet Fred? Fred nobiro go thum kamoro Sega koro kanyo ne nitie osiepna moro iluongo ni Joy nyar japuonj Nyaseme nobiro lima dalawa to nyisa ni jathum moro nitie miluongo ni Fred awacho ni Fred ma ng'ega chako se Fredi moro nikech tinde jothumbe ng'eny ni Fredi jakadongo miwinjo gano to awacho ni Fred ni agombo ga nene kata ni ochal ga nade nikech thumbe ge ma winjo ema koro wadhi kode Sega koro kanye mano yudo ka koro Fred nong'eye koro nomadhi kode to koro ka to koro Joy nyise ni ma iluongo ni Nya Joseph nosiepna wabiro kode uka koro Joy mono introduce kom Fred koro are kanyo to dho ni nasega hero thumbege koro adhi anena yudo ka ben ng'at moro mabe chunye ler oko yiero ji ng'ata o value koro nomiyo amedo hero thumbege sana makata kan gi stress ga samoro to ing'eni kana chako pinji kacha ni wacho ni ati in gimomiyo pok ichako go live onge jathum ming'eyo to Fred ing'eyo ang'amoni donjo ka Fred to chwada kacha nikech nyocha be gin gi omole mabe jagweng'u to omole sani ichone gi bandne ang'amoni donjo ka Fred to koro chwada tich koro sama Fred pok ochako to ina kacha weche era chendo matgech kama kaka chuodho Fred ng'a chunye ler in fact wanya kono Fred sani mo pika michak tich gina gomba mabe kapo nono ni dadhi to dichal na mana kalik adiep manyisaye bas kare wawuok gi Fred jakadongo madisco makwayo mowuok kuom Nya Joseph dwa nogo thum to onge ng'ama makrego koro okwayo niya in kaka jathum machunye ler mono kuongo ng'eyo mohero kabisa ong'eyo mana un go pije un mono kuongo hero un go pije no hero nikech ne ya home gi in uduogo ke nikech mambo ni ndilo donge wakwayo kwayo ni kete riye mondo embe koro okwong ochak mako microphone otegno iwinjo onge ng'ama nonyuol ka kong'e gigi Fredi jakadongo madisco kata namako microphone gweng'i ka onge gima wacho to devi miya platform in fact I appreciate so much I appreciate Fredi jakadongo no miya platform by that time ene jathum makwongo temo go in fact Angla stage makwongo donje ne en ka Fredi jakadongo and I appreciate so much I believe ni kumoro moro ma intiere madis to gi ng'at moro ma winjo gini samoro madis ko nendo koneno gini ng'ata kata maneno gini inyalo dhi kachacha endo ikon madis ni yawa madisco
an luongi, an nya Joseph dwani gine ne itim kamano. Aneno ka endo ka sa pod ber kendo wamedo dhi kachacha gi twak. Kela uru comments gu atemo ng'iyo kachacha ka nitie comments achiel ariyo adek. Monda asom gi kachacha endo amedo kodi ni ati an nya Joseph Thum wendo man go kawuono iluongo ni an nya Joseph kendo Thum mane wawinjo no endo iluongo ni hera lit karumo. Ni kachacha YouTube wanyalo onjo ni matin. Ni moko bende chalo ganda moto kichadua wewe yadundo dama era mi bilo roma yadundo dama era mi pimo sina yadundo dama era mi wilo joga yadundo dama era mi leo roma. Right, wanaonja matin Thum to ni mana YouTube mar an NYAR Joseph. An NYAR Joseph. Aneno kachacha endo ka aneno ji puoi mosi osiepe chiel ariyo adek. Adwa di mosi osiepe chiel ariyo adek man kachacha endo ming'eni magi to fans gi gin giluwiga. Bisebedo gi fans gi in sani kumichopeni. Do gin be in gi fans ming'eyo ri ng'ane to fan. Koro an fan ni achiel an. Koro kopo ni ato chako penji gino wach ni an ang'eno mari fan na. Koro kiki chak wach ni podi an fan ni. Iwijo. Koro an fan ni. Onge osiepe ni moro ma maybe ose supporti e Thum ni endi. Nitie. Donge madwaro ni ati itaji na gino. Nitie kaka ng'ato ni nyakwar Warinda. Nosewacho ni thumbe ga mit makata kana penje ni mane momori to wacho ni gigo confuse okia kata ni koro yier mane nikech mitne te. Nyakwar Warinda kapo kaya muka endi onego manyi wawuok kodi adende ga ni the king of Luo scandal. En osiepa kabisa adende ga ni the king Nyakwar Warinda adwari table ni Nyakwar Warinda. Nyakwar Warinda is a great friend of mine. Yeah. MC Wakanda baneno kapaki. Kata mzungu mjaluo. To koro ka ji omaki jok madongo kama nikech aneno ka ji share wende nigi e social media. To podi wadwa ni sani koro ichangamka. Iwinjo iyae kukun mar wadana nya Joseph onge ng'ama support no. Wa support wawuok piny wawuoguru piny ne an nya Joseph wagole from 100 plus waket an 1000 plus subscribers donc to wapo ginene kaecha kanigolo wendi mokwongo ni endi okwer mokwongo wer makoro trend ma awinjo ni endi era lit karumo donge iluonge ni era lit karumo. Comments magi miseyudo ka kuom ji dhano penja mana ni to era sandi kama nango weri gi ng'ano bro nege anyiso ji ni an wer ni awera nikech story ni ji mang'eny kale kisa thoth nyiri mosewinje nyisa ni iwacho mana gima notimorena mawacho ni karera wero wende ma ji ohera jok moluori osiepeni to gi jok mong'eyi gikawi nade sama koro giwinjo ne ichako wuoth mar ohangla ni. Ng'eni ohangla en ohangla kata Thum iyudo ka jomoko kawe ni en chode, jomoko neno ni en kethruok, jomoko neno ni en ra. In jok mosebedo ka winjo wuodhi michako mar ohangla ni gikawe nang'o kata gikoni ga nade e wuodhi ni? Thoth ji masewinjo kowinjo buok mana ni to nochako karang'o. Ohangla ma dhano kodhi e band to chako mana gi go ngeng'o, nyiri chako mana gi dansa, kor ka chieng' moro chop kata ni owir. To wuoga ma kata band moro mowuoke bende onge to dhi mana e studio to wer. Koro pod omako dho ji, koro mondo mi ji chop kanyo ni koro ang'o momiyo donje Thum. Pod wach mar ni ower ni pod surprise gi, koro pod olalo pachgi mondo mi gichak penjore ni ang'o momiyo donje Thum. Ma ino kidonjo kata ni temo dance ge ne imiel ne kata tiena loka. Ana kia miel. Ike miel?
In ng'e kweli. Ang'e mana Aweyo. Ma sani koponi abedo otieno loka to wacho ni adwa ni ichak mielna. Ok inyal ndiko pati. Mano an Nya Joseph koro adwa ni an abedo otieno loka. Koro itemo miel nikech ok dagi donjo ne wer kamano. Wadwa ni iteme kata miel. Murong takie unyaleko siaya. An dak miel ochot madhako neno wuondo jaduong' cham mana ring'o to gikuoro oduma eka nindo tera. Mana eri luongo ni an Nya Joseph mana kaka iwinjo no endo. An dhi konowa matin about ngimane kaka Thum tere nyaka nyocha chaki to mano waduogo mana after the break. Koro adwa ni wache kamina kaecha nya we are coming shortly after the break. We are coming shortly after the break. Yawa an in hambo michalo mana nya Jerusalem. Ichalo ng'ama ndo wache ni Yesu ing'ama nade ruora ing'ama nade yani we are coming shortly after break. Bede kierere moro matin we are coming shortly after the break. We are coming shortly after the break. Very nice. Mano eri iluongo ni an Nya Joseph kete mana ka mikete no endo sama pod wadhi break no endo wakelonu advertisement moko matin. Inyalo dhi kacha endo YouTube mare iluongo ni an Nya Joseph. Subscribe, comment, give us a comment there. Un joma osedonje budho kanyo to pok waluongo nyingi kacha endo ngeni wadhi somi immediately after the break. Bende in jangolo kata ja ohala magombo mondo otimne lendo makende, inyalo tudori e namba wa man piny kanyo no endo kendo wabiro timonigo mana kaka idwarore. Manyo makelo mwandu Yadunde tugondu mana ni nyari Joseph Yaberi nyiri Dodonge weri chandaga Tugini uselo kaneko tamanino Bile kabila wera chalo janego Rowenda donga wera puonjogo jopi Yomoko bende nena mana karaura Kiwacho pile pile na seran gachu Donga to bende wacho na sedonje chode Thum giri chode ne lala oko Achienge nyarugunja tembo seluora Era ne kokelo koko kaneno Omiyo sese manyaka gija erana Okumuja padola makonyaga Osiepa ana kwa iki kiweya Ye era kaka ani Watch me wacho kuoma kiko buogi Ye era kaka ani Singu mane wa singu ye iriti Ye era kaka ani Weri gijo manyego siko chando Ye era kaka ani Wer mana wero kiko chandi Ye era kaka ani Andungu kwa Sato kumu baba Jaden Achienge dongo kwa Wapi Shadra koduor mano chok manika goloch Nyarugunjo kwa Jefi kwenye tanga Sifa iwagino gimalo Otiro nyaragweng Wapi Fibia chieng Kanibaro ber mano wanjina Achienge nyarugunja sedake pinyi katopoka neno makama Hey! Ne? Nya Joseph nyaka mama nyuola koka neno makama kama wechera kelo dhao Koka neno makama kama wechera kelo wewe Omar keno mano kore kende mamit mano title iluongo ne
Nyiego marera. Nyiego marera. Apenji, idwa kone ni gik mamit gi iwera wera onge gima nosetimore ni. Ene juogi. No. Idwa kone ni gik mamit gi iwera wera ene juogi onge gima osetimore ni. Onge. Wachane maber. Onge gima nosetimore na. Wacha kane Thum ni kendo. Pok aneno ma kama weche hera kelo dhao. Atimo kusubiti uro. Iwacho ni wende miwero ge. Koro gino ni ngating kama walo. Very good. Koro iwacho ni wende miwero gi onge gimoro moro mosetimore ni ena juogi. Onge gima osetimore na. Okay. Amato gi wachaka go Thum no mera. Donge wer chandaga Tugini oselokane kota manindo Pile ka pila wera chalo janego To wenda donga wera puonjo go jopi Jomoko bende nena mana karaura Kiwacho pile pile na seran gachu Donga to bende Iwacho ni weri puonjo go mana jopiny. Ok ni ati ni nitie gimoro mosetimore ni. I'd put it out. Ingama nena kacha chadwa penji wende go kiwinjo ge dong gichalo gimoro nosetimore ne ng'ani koro gini chuoe wijade ne adwa ni bere wijade Thum Kuogi Yeira kaka ani Singu mane wa singu yeiriti Yeira kaka ani Weri gi joma nyiego siko chando Yeira kaka ani Wer mana wero kiko chandi Yeira kaka ani Andongo kwai Seto kumu Baba Jaden Achienge dongo kwai Wapi Shadra koduor mano chok monika golot Nyarugunjo kwai Jefi kwenye tanga Siepa yuagino gimalu Otiro nyara gweng Wapi Fibia chieng Kanibaro ber mano wanjina Achienge nyarugu nyasedake pinyi katopo kaneno makama Kama wechera kelo kuku Nya Joseph nyaka mama nyuola Poka neno makama Kama wechera kelo dhao Achienge nyarugu nyasedake pinyi katopo kaneno makama Kama wechera kelo nyiego Nya Joseph nyaka mama nyuola Poka neno makama Kama wechera kelo koko Tokari nyiego gima lich ahinya Kiyudo ng'amiero e piny ka jomoko bende kele koko Otemo sema gi okumunani Jahera na machunye ler Negi wacho temi nyalo wachi Tokare era gima lich ahinya Samo donjere moto wilo ga wiji Onyalo kititimo gimikia Gino nyalo loki raura samoro Onyalo pogi nyaka gi jonyuolni Kakethi gi jaherani Nikech weche magisiko gi winjo Gino miya duoga paro wach Mani wacho gi dana Niera tuo no maringeremo To kwara bende nene wachona Nikata tek kata yot To kiki weri gi jaherani Right. Ne nya Joseph awuoro hera. Yawa gimoko mi to komi ni an kore ka winjo werno sane to kanya were. Kore apenji wende gi gin adiwa? Gin auchiel. Gin auchiel. To giwuoyo kuom mere te.
nyaka watim ni uchunguzi. Nitiere gima era nosetimo ni uchunguzi nyaka watim ni. Asewinjo ariyo momako chunya. Ang'e ni kapok watieko nyaka achak awinj moko modong' katin tariyo kendo. Donge? Koponi sama pok awuok e platform ni to igine. Apenji ni jothumbe mag luo giende. Be nitie ng'ama chunyi gombo timo go collab moro? Nitie machunya osegombo timo go collab. Kaka ng'a? Mano Fredi achiel. Ai, Madis. Fredi Jakadongo Madisco. Ene molomba kuom jothumbe te. Kochakore kite kod thumbe mowero. To ma endi osemiya gine. Ma endi osemiya iluongo ni direct ticket kuom to Fredi Jakadongo. In koro chakre sani, in fact be ka wuok kane in adwaro wuok ni ati in koro itiyo ka Fredi Jakadongo. De Ruuru Kenya manager osewinjo kwa wacho ni in from now you are a team Fredi. Team Jakadongo. Donge? Anyalo mor. Inyalo mor kabisa. To koro koponi ati ne Fredi okawi sane, ok ni okawi nang'o, yani okawi ni utiyo, donge? Jomoko nyaka kawi marach. Koro wacho ni okawi sani utiyo. Ere kaka idhi timo ohala? Iwe ng'ato koso ere kaka idhi manage? Nikech ing'e ni thum to Kenya riwogo, yani otek riwogo ohala. Thum en gima ringo e remba ma. Iyie weyo ohala ni ng'ato. Ma kata ken kata dichuo taweyo. Iyie we thum ne dichuo. Chakirwa ne gino ne thum ringo e rembi magana dichuo iyie we. Wachwa ok ni wachi. An thum ringo e remba manindo taleko. Yadha mar pressure. Yadha mar sukari. Magana kupone dichuo. Taweyo. Koro iwacho ni in thum ihero makata koponi ati dichuo to iyie weyo nikech thum ema timo ni therapy. Mana kaka winjo no endo mani luongo ni NYAR Joseph. NYAR Joseph nyathi makul ahinya. Mani luongo ni Nyamagoya. NYAR Joseph Nyamagoya. NYAR Joseph nitie kumoro ma pok wawach matin. Kaka wuoyo kodi ni ayute ken koso there is a chance ma ng'ato nyalo yudo kumoro mayue. Gisani pok onyuoma. Our interview ni ber yaw. Okay, anya yuto ka. Anto yo ming'eya go chai ne benti yo mwenye ndako yaw. Ati seng'eya ga chai moro. Nitie chai moro ming'eya ga rier. Bas mana kaka winjo no endo ma iluongo ni NYAR Joseph owacho kachacha ni en nyako maselele, nyako masengo, nyako mapoko make. Ine minyaneno kaka timo iluongo ni NYAR Joseph. NYAR Joseph thumbe ni misegolo mane mamori kabisa. Thumbe ni misegolo gi. Mane miwinjo ka sami wero to nitie makau chunyi. Ang'eni thumbe te to mitni. Kech onge ng'ama nyadhi e studio ni golo thum mok mitni. Thumbe ni te to mitni. Mane miwinjo ka mori kabisa. Yani miwinjo ka kau chunyi. Era machon. Bas, adwa ne unlock na gini. Adwa ni waket era machon no ka. Era machon no. Akete to kuri wero na go live. Iwinjo. Jomoko nyawacho ni nyako ni wer ne studio. Nyako ni okwirga. Kora adwa no wer maka aketo thum to chwado no. En koro wer live. Koro ana chwado ne instrumental. Achwado ne instrumental to en ogo wer mawer. Inyalo dhi kacha chaendo ing'i nyako no ende iluonge ne NYAR Joseph. En gi thumbe ne YouTube kacha. Inyalo dhi to subscribe. NYAR Joseph. Nyathi ugenya ugonja. Hinyruok e manyo ema kelo mwandu. Mak microphone koro. An koro ane msili. An nyaro gunja ma edwon
duonda, achingi nyarugunja nia e duonda, rabuori nyari josia gona thuma kapuonjo ganda, rabuori nyari josia gona thuma kapuonjo ganda, rabuori nyarugunja gona thuma kapuonjo luo, rabuori nyarugunja gona thuma kapuonjo luo, rabuori nyaronagi agona thuma kapuonjo ganda, rabuori nyaronagi agona thuma kapuonjo ganda, wero doko kitana sika wer makata nindo, ni wero doko kitana sika wer makata nindo, tuno doko kitana sika wer makata Thum doko kitana sika wer kata kawuotho, Thum tamanindo wana wera kata jinindo, nigino tamanindo wana wera kata jinindo, we apare wendo molal chutho, apare wendo molal chutho, apare wendo moringo weya, apare wendo moringo weya, donga pare wuoyi mokwongo lima kapoda tin, donga pare wuoyi mokwongo lima kapoda tin, we aparo siepna mano miyo igoya kathuol, we aparo siepna mano miyo igoya kathuol, pondo makagutieno na pondo pile kabiro limi, ni pondo makagutieno na pondo pile kabiro limi, samora riamboga nadhi kanisa toka chopi, samora riamboga nadhi kanisa toka chopi, ka weekend ochopo dala uwe mabudhega, sama weekend ochopo dala uwe mabudhega, sama ema gocho ugunja dala wadhiga kodi, samo pija gocho ugunja dala wadhiga kodi, omiyo deloro mapile kapile toka fuli, omiyo deloro mapile kapile toka fuli, nikech herani mani miya noromo koda, donge herani mani miya noromo koda, donge herani mani miyo kumede moro, ni donge herani mani miyo kumede moro kendo poda paro Ken nigino moke wiya mana kanyinga, nigino moke wiya mana kanyinga, gino moke wiya mana kanyinga, donga penjo pile kiyeti nyisa gima nochwanyi, donga penjo pile kiyeti nyisa gima nochwanyi, kata kana koso pima kaka nachwanyi, kata kana koso pima kaka nachwanyi, mokelo ketho hera mane waloso kawan kodi, mokelo ketho hera mane waloso kawan kodi, dongi ketho hera mane waloso wan ji ariyo, dongi ketho hera mane waloso wan ji ariyo, nyadundo loso singo gi wuode jomoko kake dware, ni nyadundo loso singo gi wuode jomoko kake dware, oduogo bedo nade miringi weya ma okikona, baby oduogo bedo nade miringi weya ma okikona. Alright. Wah. Yani golo duol kaka eni studio. Oduogo bedo nade miringi weya ka okikona. Wani kigolo weri kawa achiuni backup. Dongi winjo kaka amba chiwo maber. Omane ana chiwo backup. Nena chwenyi nade nyathi jomoko ma okikona. Koro ana olo nango ipuonja chuth. Adwari iolo kaka ore ka okikona. Koro olo kora kaka olo. Kanyo onge backup. Dokora tema mondo winjare ka duonda nyarangi mari winjo mondo ngina manyo tich. An mako microphone gi yawa. Adwani ka radio sendiki to ambe kori chake ndeka. Alright, ma iwinjo no endo mani luongo ni an nya Joseph. Kane wane chenro mar Super Sato. An nya Joseph ni kachacha e TikTok.
an nya Joseph ni Facebook, an nya Joseph ni Twitter, an nya Joseph ni YouTube. Imanya an NYAR Joseph, an NYAR Joseph tiyude kacha en an mar AWN, is it? Yeah, AWN iyude kacha. Koro an gisane adwani ikaw kinde ni ende iwuo gi fans manenowa ikon gi wache chila ria dek inge kamera kacha cha ikon gi ni in a social media in a platform stay to thumbe ni bisegolo. You need their support. Ngena kabera, talk to these people. Talk to them. Ne ngata manena, ngata moera, kata ngata be mochukia. Ne fans maga, ngata mosewinjo thuma. Ana kwayo mana ni umak lweta. An sani kora chalo muofu. Unema kumako lweta to nyalo miya chop mabor. Monda chop lekna. Ginyinga mana kaka nase wacho iluonga ni an nya Joseph. Kamora mora. Kongine kochakore YouTube. Kochakore YouTube, Facebook, TikTok, Twitter. Kamora mora. Anya Joseph yudore kumora mora ikimbo, milligram, milliliter, kilogram, Instagram, kumora mora Facebook, YouTube, kumora mora WhatsApp uru an NYAR Joseph. Anya Joseph jato monge majuero te. Yimbe ingi jo wasiki. Wasika takia lakini onge ngama yini chukia. Anaero ngata nyaka kata ex gate aero. Ipani jitebo ererier. Angombara ngikon jomoko eri. Jomoko era okanyal chuno mondo era. Gima ng'eyo ni gimoro machalo kaka thumni. Kata okidwar ng'ato. To kata samoro idho matatu to ket thume. To nise chulo fare. Okang' ni lor nikech koro ket thum nya Joseph. Kata ndege ok dang' iwuog gi dirisa nikech koro ket thum nya Joseph jasiki. Koro gima sigu konyogo ng'ato onge in mimedo hinyori chalo ng'ama dere giti nyanya mokibitho. Anto aonge jasika e piny ka jasika en ng'ama osetho. Makaromo kodi to nang'eyi tisetho tanya ringo nikech koro kadwari nikech nisetho. To kapod ngima taeri. Tana kwayo mana ni ukonya e YouTube channel na usubscribe. Achope kata 500. An mana gi 130. No, what one wachope 1,000. 1,000. That is our dream. Get it right? Very good. Barakabado mano an ko ni edi luongo ni an nya Joseph ka wakelo ne wane chenro mar Super Sato. Super Sato. Adwani kono ge kacha ni ati every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 usiku. Every Saturday tuko na Omari Nash. No, every Saturday tuko live na MC Omari. Tuko live. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Very good. Kuanzia saa 3 usiku. Very good. Very good, very good. Kwa wale ambao walikuwa wanatutizama, tunasema yani tunashukuru sana. Wagoyo ni erokamano ahinya ng'at mono neno waduoko ni erokamano maduong'. Mana kaka winjono endo mane luongo ni an NYAR Joseph winjo kowacho kacha cha kendo kwayo ni kok mana un to en ok en gimoro. Giminyalo timone dhie kacha YouTube mana kaka winjo kowacho no iluonge ni an NYAR Joseph. Dhi kacha YouTube, subscribe, miwa comment, iwinjane kaka wer, imiwa comment kumidware ni o improve to gi gik motimo mabecho ma onyalo maintain. Makelonu chenro ni kaka pile aniluonga ni MC Omari Nash. Iluonga ni Omari Nash dhako ngode. Nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako strong tea. Kata Omari chieno jemo ne mbele wan chiene mwaneno.
to mbele mwayo oko. Podi nyalo denda ni Omari, dhako bende still waya to rudho sufria gi kuoyo. Kata Omari dhako yie tedo manya to obedo Uganda. Wachako magre kendo Saturday manyien sama chalo kama. Channel pod en mana macha MC Omari.